Machiegni kendo nyakon mga jwang chenro en hoimore wadhi mbele gi weche manyien. Johala e chiro marodi e kar chung od bura ma Homa Bay Town ywak ewi rochruok mar arita kwe kod medruok e kwand duknigi ma ituro e seche mag otieno nyaka ne kambi mochung' ne keyo stima Kenya Power ng'ad teko stima kata teino makelo ler e chirni dweche 4 mokalo. Ajafom marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero mathoth. Boma matin marodi kopanye ka chud bura ma Homa Bay Town en achiel kuom bombe matindo madongo mapiyo e kaunti ni kaluwore gi chenro mag ohala kod chenro mag dongruok mamoko ma osebedo kadhi e nyime. Kata kamano kuom thuolo ma dweche 4 sani johala marodi ok osebedo gi kwe kendo giywago rochruok mar arita kwe ma obiro nyaka ne Kenya Power ng'ad teyni mosebedo ka kelo ler e chirono kaluwore kod gowi mag bandho sirikand kaunti ka johala wacho ni mudho masane ni e chirono osemiyo jonjore thuolo ma nyao time mag maundu e chirono. Rape case benitie. Jogi ponde mudho to gimako mine to gimayo pesa machiegni nyone gi ng'ate daraja ne gipondo ne mudho koa loko ka koro miyo gini kelo lal ne johala. Sani koro chuno mine ni giuso gi sola ma kionge sola tidok dala chien idok dala chon. King'iyo aswekragi kitanda mag aswekragi inya yudo ka ji timo timbe moyiengolo e bwo kitendinigi nikech ang'o taya onge. Joalago wacho ni kuo mag dukni bende sani koro jimbore nikech jomaundu ma kamago tiyo gi mudho masani koro kwako alworano mar kwalo mwandugi kendo chunogi mondo gilor kuondegi mag ohala kapok mudho donjo mar geng'o jomaundu mosebedo ka monjogi. Akwayo sirikal mondo okonywa gichulnwa taya. En mudho makati iwuok idhi mana ot tiwuotho gi ng'ato bathi to kare ng'ani madhi mayi wang'ayo to kinyal ng'eyo. Wadonjo e chiro kata kwadhi seche mwakeno imawa kes matin wanwang'o sebedo maonge taya madhi dweche 4 gimomiyo no be wakia. Puro dukni wakwa sedhi dala nwanga gima samoro ni kawo no tur mokaw jobetewa makata midino negi wang'ayo nitie. Bende giywago chido mar chiro kaluwore gi yugi masani koro biore kar puko taka manie chirono ka giwacho ni pone ywak margi ok owinji e thuolo mar juma achiel mabiro to biro chunogi mondo giwe golo osuru ne sirikand kaunti. Rodi olil saida kendo rodi dum mang'eny. Wadwa kwayo mondo konywa e ler mar rodi dum ma serious. Wadwaro konyruok e yor ler mar rodi. Jotich ondiki maywecho to giywecho to giolo kata tok jow taka. Taka ne mamo wacho ni gari biro every week to choko taka. Pok waneno gari week mano wachi. Taka inyowa kacha miyowa tuoche. Rodi kama wane nyaka gi jotend jo health ging'i taka cha mondo giwuo mondo wang'i kaka taka cha wuok. Wachno wan kaka johala mar rodi wachiwo juma achiel ni kako losnwa gige waduto ok wadhi juogo. Jalup ruoth marodi wacho ni onge mateni mag ler e chirono osemiyo johala mathoth owito mwandugi kata kamano ni ogolo sim ne jomaundu masani koro kawo thuolo mar ma johala e chirono. En adieri ni sani endi osekawo muda mang'eny kapok wabedo gi street lights kendo osekelo midhiero maduong' kaluwore gi security. En adieri ni waseyudo cases ni nitiere jomoko achudhe moko mayune ji e kor yo sa otieno sana ne minewa moa chiro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.